Kamano. Mwalimu bura manyo bedo State House kama jatend piny ne brado kod commissioners mag constitutional commissions. Achiel kuom gine na IBC jakom machon ne chiwo lipode ka yiero mahiga mokalo no bedo. Jatend piny Kenya no wacho ni nitie jomoko mane dwa temo teko jakom mar IBC kod commissioners mamoko kamoting'o nyaka kuku maduong' mang'eyo weche mag arita National Security Council. Ne itiyogo gi jomoko e sirkal mokalo mar loko dwaro mar jopiny. Dibe ni jatend piny Kenya ne seto Azimio e yor siasa mondo giyud wach moro ma ginyalo gorego e paw siasa koso. Kapok aduogo mano, we aduok wach ariyo moko kama chando wiya ka mona paro maber. Osibani owacho ni de Cherera fobe no dagi duoko. Ni duoko cha no pek. Chik mar election wacho ni returning officer en achiel en chairman of the commission. To joma duoko gigi are the technical staff in IBC. Tich commissioners gin tich yalo bura mane mantie to dok koni. Kata giwacho ni wadwa keto agent ginene presiding officer ang'wen mane miyalo to decide ni en for. To the implementing authority and the executive of IBC gi jomodongo. To gimoro be nyakung'e oganda na. Cherera fogi ngini no yiergi e handshake ka. Mondo ne gidog kor joka handshake e kaka ne wa expect. Cherera foni. In kichiche ni Cherera fo mane jo handshake oyierogi. Gine ma gidok ne handshake. To jomoko mane jo handshake oyiero ka to dok kocha. Mano bi ngini nitie biases moro kanyo moko wadwa reveal ga. Samora mora mwaloso. To gi wach machielo wach mar iwacho ni awinjo kipenje ni tang'o momiyo mar president wacho no kwal to mag MPs to kwal to duoki ni ng'ato nyalo kwalo mar Onyango to we mar Odongo dong kamano. Penjo no o penje ni kech kadipo ni Azimio ne nigi kura e central kumwacho ni no kweleno to jo central moko mane ok kwal go to dako yiere e Azimio jo kane ok dwar Azimio gimi penja no wadhiye. Wach mane jatend piny Kenya wacho ni jomoko ne dwa gombo teko jatend jakom mar IBC gi kinde no. Gi commissioners mamoko mondo loko duoko mar ombulu. Dibe ni jatend piny Kenya nego siasa mar temo seto agenda ne Azimio mondo giyud gima koro ginyalo lawre go paw siasa. Ok kamano. Nitie statements ma kisungu wacho ni you make the statements according to the occasion. You make the statement because the opportunity demands. Kibire birthday na to nyaki paka na ngama ber. Kibire lienda nyaki tim nenda maber. Ni timo nende chebukati. Richo mora mora mane odwa tim ne iwacho. Beyo mora mora mago timo ne wacho. Macha ne nyasi mare. Gino ne president nyalo wache any other time. To bende no sega wachi ni the National Security Council no the bombers. Ma bende ne giyiere ne gidhi to ne gidhi e yo wach moro machielo. Omero kama iro dunge to mach nyaka wang' nene. Gima nyalo golo National Security Council dhi kamikawe kura ma igoyo ma en gima civilian ma onge military to ne nang'o. Omiyo gima president wacho ne mong'eyo ang'e ni mbele ka samoro bro timo investigation mayudi. Nyichi neno kasa mancho ji odhi e nyim bura makinyi chako kiny mar Cherera fomo dong ng'at achiel cha. Bende nyichi neno koyud ni jomoko manoluorore Azimio ka be mane chulo nyaka kuonde mane joge budhe kendo ninde. To nitie gima bo oganda nyaka ng'e. Waketo ni ji nyaka maonge gimong'eyo ni be yalo wach yiero. Bomas of Kenya kende manobedo gazetted as the National Tallying Center. So kao ji moko ang'wen ni tingi tero Serena mano inciting the public moko ng'eyo ni gimora mora ma giwacho Serena kanyo cannot be valid. Gimora mora ma giwacho Serena kanyo ok nyal tiyo. Kata ne bed mane Nyasaye ne gweth gi duoko moro ni gidhi gi land kanyo. Kane gin gi duoko mane gidwa lando. Kane gin gi gimoro mane gidwa kwedo duong' mawuok ni time Bomas of Kenya ma chiko wacho ni en National Tallying Center. Okay.